Ramogi TV. Jodake gweng' ma Rio Moruru mantiere Nyamira ma ugwe odagi luoro kaluwore koda medruok mar njore ma giwacho ni mayo gi kwe mabiro bang' jomaundu moko monjo dala moro e gweng'no kendo hinyo ji 2 otieno ma piny noru godo tich abich. Dano Londe miyowa mathoth. E dala Jono Tara manitiere gweng' mar Rio Moruru kaunti ma Nyamira, anyuola ni pod nigi buok bang' jonjore monjo gi chieng' tich ang'wen otieno. Jonjorego wachore ni notiyo gi ngase idho mabati mane ging'ado kendo monjo mine 2 ma bang'e ne giwitogi kilomita machuok kowuok e dalagi. Akapiga nduru na mimi nikatokelezea, kumbe ni machambazi walikuwa. Tulifuatwa na uoga kwa sababu walifyatua marisasi na walikuwa na tochi kali sana. Alafu tukarudi kidogo kupitia njia zingine. Kufika hapa tukapata wamechukuliwa kuelekea njia ya Nyakwerema. Vile walirudi wakapatiwa nguo na majirani, kwa sababu walinyang'anywa nguo zao zote. Vile waliingia hapa wakapatikana wako wamekonga kongwa hivi. Monj mane otimore e dalani en mar 2 matimore ni mar monj mokwongo notimore machiegni gi dalani, kendo jonjorego nomuko duka mokawo gige duka. Waliiba TV na speakers, alafu kulipatikana kisu na pliers ambayo waliacha. Kuna 2 wamesemekana wameshikwa. Jodak go ywak ni medruok mag monj makamago magiwacho ne timore wik ka wik maonge kony mora mora. Jambazi walinipata kwa barabara, alafu wakaanza kunifamia. Walikuwa wanataka pesa, wakachukua na simu. Pesa zote zilikuwa kwa M-Pesa na zenye zilikuwa kwa mifuko. Alafu walinifamia na panga hapa kwa kichwa. Mkiona niko na jeraha hapo. Siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa Disemba, mwezi jana, wakati nilikuja kufungua kazi yangu mahali ambapo ninashonea, kufungua nyumba nikapata nyumba ilifunguliwa. Mtu alikuja akafungua tena akafunga vizuri, akatoa mashine yangu ya kushonea nguo. Kaunti ma Nyamira oseyudo monj makamagi makala 14 thuolo mar wige 2 ma osekalo, ka koro jodak medo chwalo penjo e wi tij obila magiwacho ni pok osekonyogi e yudo jonjorego wira kinde mathoth obilago chopo ka weche osekethore. Waramu, North Mogirango, Kitutu iko shida. Kwa hivyo tunataka serikali kuu iongeze magari ya patrol na maaskari. Dana Londe, Ramogi TV. Duol matayo tije fwambe pacho kamano Media Council of Kenya